E kaunti no ma Kisumu en ni wakeini ma bende ok onyalo mahewo 100 oseyudo tiegruok makare ewi kompyuta kanyakla kod tweng'o kata tailoring ka tiegruok no mar Mana International Ministries koloso kod od fwambo mar Lolo achiel kachiel ndalo achiel kende bang' CEO mar Mana Migosi Morris Odhiambo chiwo masinde mag tweng'o ne wakeini go eko. Mikai Karen Onyango owacho ni gi sani eri gin kod jopuonjre maromo 30 ma bende osekawo tiegruok kuom dweche 6 mokalo. Ka Peter Odhiambo ma puonjo kompyuta wacho ni gisechiwo tiegruok ne jopuonjre manyalo romo 50 ka bende omedo jiwo jodak makono ero mondo oti kod thuolo niendi mar yudo tiegruok e weche mag lony manyasani kata kompyuta. An ajapuonjra e Mana Ministry ka asepuonjra kuom dweche 6 maseyudo charan. Asepuonjra masani anya twang'o nya sikul, sati mar sikul, dress, skede. Sani nyoro nya yudo charan ma nyathi go dala. Ago erokamano ne Mana Ministry kuom bedo gi chuny mar konyo joma nigi chandruok kaka an. Kendo amedo jiwra mondo mi ka awuok kae to adhi ayaw kara mondo mi students ma wantiere godo wan 30 to sani nitiere nyaka mane osewuok. Gisani wan 30 lakini moko to ok nodonjo. Nitie ma oseyudo charan, nitiere bende ma onego bed ni yudo. Sani wan kamano mondo mi odiochieng' mabiro giyud gik moko mabeyo nikech wachiwo charan kendo wapuonjogi gik moko mondo mi gibi ging'igo ngimagi mabiro. Kane wachako ne wan gi students 44 mane wachako go e kompyuta ka watiego students e basic computer skills ma wabedogo kodgi kuom dweche 4. Koro higa mwachako ni koro wane hikwa mar 4 ma wasebedo ka wapuonjogo students knowledge mar kompyuta e gwenge wa Maseme kaendi. Koro amor ni nyaka ne wayaw school mar kompyuta ni wasebedo ka wayudo nyithindo manigi madwaro mar mondo oyudie knowledge mar kompyuta no mondo gikonyrego e ngima mbele nikech kaka wang'eyo ngima masani en ngima ma ochomo e weche mag technology. Mana Ministry ginene nitiere kod kompyuta making'iyo on my left side yudo ka wantiere kod kompyuta, nitiere jopuonje mapuonjo kompyuta kanyero. Mana Ministry wantiere kod tailoring, oyaw tailoring school ne nyithindwa manyiri mamoko inyalo yudo ni moko drop out of the school to Mana Ministry yudo yo makonyogi godo mondo mi giyud yo ma ginyalo konyore godo e kit ngimagi mabiro.